Maranya Ramogi ni tiekare odhiambo masani weche manyien mag kagi kacha ma wakelo ni mondo ibed gi ng'eyo kuom gik matimore alwora mari nyako Ramogi. Warani bed koda chakruok nyaka giko mag weche manyien mag kagi kacha. Nyinga en George Mbati. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga osingo bero ngima jok ma ong'ol. Odinga wacho ni jonyuol man gi nyithindo mong'ol yudo tich mapek e rito nyithindgi, kendo sirikande biro miyo joma kamago fung'ruok kokalo kuom sera. Odinga osingo ni mana kaka osechugo tim mar jojua kali mondo konye bero lwasi mag tijegi, obiro chugo tim mabiro tayo chenro mag jok ma ong'ol bende. Wadhi nyime kod mago mabende otenre gi weche mag siasa. Jalup Raila Odinga e ng'welaro Compton piny Kenya Martha Karua otimo limbe gwenge ma Laikipia kama ojiwo jodak makono mondo bi olutnegi ombulu ka ochopo yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Sisi hatuchoki, leo tumekuja kupanda. Kesho tutanyunyuzia maji. Kesho kutwa tutapalilia. Tutarudi mpaka Wakenya walio wengi tuwe pande moja. Hii ni serikali itakuja kuinua hali yako. Ni serikali inaweka maslahi yako mbele. Ukiona watu wanaleta matusi, hao watu ni kusema hawana sera ya kutosha. Ukisikia mtu anaahidi bilioni hapa, bilioni pale, na haelezei vile atapambana na ufisadi, pesa itatoka wapi kama itaporwa yote? Ukiangalia timu yetu, utaona ni ya wachapakazi, ni ya watu wako na rekodi ya kufanyia Wakenya kazi. Ukiona kinara wetu Raila Amolo Odinga, maisha yake yote amepigania Wakenya, haki za Wakenya, awe ndani ya serikali awe nje. Moko kuom rowere e kar chung'o od bura Thika e kaunti ma Kiambu osingo wuotho e dhot ka dhot ka gimanyo ombulu ne Raila Odinga kod Martha Karua motelo ne yiero maduong' mabiro e masawa mar piny Kenya. Rowerego manitie e bwo riwruok mar na Kenya Azimio la Umoja Kiambu chapter opako okang' mar Raila yiero Karua kaka jalupne. Kotelnegi koda Albert Mwangi giyango ni Azimio la Umoja One Kenya oketo chenro mar jiwo ngima jo Kenya kamoting'o joma mine ka giseyo kweth mar Kenya Kwanza kuom sieko gi lemo moko maonge chike ma pacho ka bang' ka gin giwegi ema ne gikwedo BBI mane dhi kelo konyruok ne jopiny. Giwacho ni gin gi geno maduong' gi tend Raila kod Karua kaluwore kod chiwruok margi mar kedo ne lokruok e pacho ka. We as na Kenya Azimio Kiambu County Caucus, we will do door-to-door campaigns for Honorable Raila Amolo Odinga and Honorable Martha Karua to make sure that it is deeply entrenched on whatever it is that is their vision and the agenda for this country going forward. Come 9th of August, we will appeal to every young and small to vote in change. To vote in change we can always believe in. And we know this Kenya will be a better place to live in for all. BBI was to create resources and equal distribution of resources. But this crop of leadership actually came, they fought it off in the name of creating seats, which they are trying to do right now. And it is unacceptable for them to actually come and try to rephrase whatever it is that they resisted. Hii team ya watu wawili ni watu wataweza kupigana na ufisadi. Sababu tunaelewa na tunajua ya kwamba hakuna uchumi unaoweza kuwa ukiinuka tukiwa na ufisadi nchini. Tumefurahia sana kuona Raila Odinga amefanya kitu mzuri sana kwa kutujaguria mama mwenzetu, na ningeomba wenye wote wanatusi mama mwenzetu wakumbuke ya kwamba wanatusi mama yao. So tungetaka kuwaambia washikirie mama, washikirie Raila Amolo Odinga, waone ako na mambo makuu amepanga kufanyia watu. Jatend migawo mar arita Fred Matiang'i okwayo jolony e weche mag kwano omenda ahinya mondo kony piny owacho e kedo kod kuo mar omenda kod mibadhi mathoro mienjo e weche mag omenda. Matiang'i owacho ni jolony thoro tigodo kod johala kata jotich mag piny owacho moko e weche mag mibadhi ma omiyo piny owacho bedo kod gope ma ok owinjore. Matiang'i oloso e romo manokelo kanyakla jokanyo manigi lony mag weche omenda e boma ma Mombasa. Long gone are the days
when government was perceived as an entity that stood on its own, away from the rest of society. The government is you and me, jointly together. Because the old concepts about government being an entity that stood aside on its own are just that, old and outmoded. Government is you. These days, successful governments engage constantly with the public. We are involved with the private sector throughout. You are free to bring about your policies and your proposals on what we need to do. And even as we do that, you are also free to play your part, to do your bit in ensuring that the public resources we have are used in the right manner. You don't have to wait. Ramogi pod wadhi nyime gi weche mag kagi kacha kama bende koro wang'iyo motenre gi weche mag doho. Doho yango ni bura mane ochungo IBC kuom puodho Mike Mbuvi Sonko kaka jachung' e laro kom gavana ma Mombasa koro ibiro winje nyaka giko. Sonko osewuotho e korido mag doho ka otemo puodho nyinge bura matude kod tiyo marach kod apise kane en gavana mar kaunti ma Nairobi. Kata kamano, duond bura mar Wiper to osewale kaka jachung' mar laro kom mar kaunti ma Mombasa kaka gavana e gwenge ma Mombasa. Koro wang' pod nie doho kama duoko mogik igeno ni biro wuokie mar lero ka Mike Mbuvi Sonko biro temo hape mar bedo gavana ma Mombasa kata wuoyo. Achich mitudo gi nek mar Samuel Muvota mane ochiel gi magina e kar dak mamire ma Dennis Karani Gachoki idhi med geng'ne tesendo bila nyaka tarik 8 dwe mar auchiel. Dennis Karani Gachoki ne ochwale doho ma Milimani odiechieng' ma kawuono bang' chiwore kende owuon e log tich mar obila mag okwach kich odiechieng' makiny bang' obila ne golo tipo mayange kaka achich e wi nek ma kamano. Doho ng'ado ni geng'ne mondo chiw thuolo ne obila timo nonro kaluwore kod nek manotimo odiechieng' alanga tarik 16 mar dwe mar abich higani. This crime was committed by more than 2 actors, Your Honor. Your Honor, the respondent before court is highly suspected to be the person who was behind the wheel. Your Honor, we have information that the respondent is in possession of a firearm. The respondent will be detained at Kasarani Police Station for 14 days pending the completion of the investigations. The respondent is informed of his right to legal representation. Riwruoge ma kedo ne ratich oganda e kaunti ma Kisii obago ng'anyo mamuol nyaka e apisi mar kaunti no ka gikwedo nek magalagala ma osebedo katimore ahinya kendo imo de e gwenge makono. Ium kaluwore kod medruok mag nek makamago masani okelo luoro ahinya ne jogo ma hikgi oseniang'. Ka giloso e dho apisi mar jagoro mar kaunti no, riwruogego okoni nonro matut yango ni nek makamago ok tim nikech juok kaka osebed ka iwacho, to nitie maling'ling' mag laro mwandu e kind anyuola mag dego. Gijiwo tend kaunti ma Kisii kod apisa mag arita kwe mondo mi oket okenge mag thiro timni madhi ataro mag chike mathuka. Just learned that another woman, Apo Borabu, in the scheme area, was killed a few days ago, apparently by her grandchildren, because she was accused of being a witch. That case, Honorable Catherine Yamato has been following up to ensure that arrests have been made. So this is a serious matter. This is not a matter of entertainment. We are here because people are being killed. Old women and men are being hounded and are being killed after they've been accused of practicing witchcraft. And there's no evidence of that witchcraft. But even if they were witches, indeed, nobody has a right to take another person's life. Uzee si uchawi, uzee ni hadhi. That is the message that we bring to Kisii, to stand in solidarity with our brothers and sisters who have lost their loved ones and who are fighting this vice, because this is something for each and every one of us. Hata mbele za Mungu ni hatia kutoa maisha ya mtu. Kulingana na sheria za nchi, mtu kama ni mkosaji na uko na dhibitisho, kuna sheria itakayoandamana
mwandama huyo mtu. Kwa hivyo kwa niaba ya kanisa sisi tunashutumu mauaji hayo. Riwruok mar johand bache pachoka bade ma Kisumo godhogi piny ka gikwayo piny owacho kokalo kuom jatend migawo mar omenda Ukuriatani mondo kik dhi nyime kod wach mar medo osuru mowinjore gi chul. Johalago ywak ni pek mar osuru dipo ka omiyo ohandgi opodho. Ywak makama bende osir kod jopur mag bel ma bende wacho ni okang' makamano ka oketie tim to dhi thiro pur mar bel kendo ohandgi dhi rochore. Gidwa ni piny owacho mondo ogol osuru ewi bel ma gibago godo kong'o. Industry mar kong'o support jowa, ondiko jowa tich mang'eny kabisa, to ka sirikal omedo osuru wadhi hinyre matek kabisa. Over the last 2 years since COVID-19, we've heard about bache museloro, aop nusenenogi, over 1,000 of them museloro e Kisumu County ka. To mo end up ni ji madhi kalo for abich osewito kargi mag tich. To seche ma omedi na osuru manyiso ni koro aonge power, an kanyo to aonge gi power, an japur man piny, ok adhi bedo gi yuto maber nikech adhi bedo gi lal. Koro wakwayo sirikal ni ka giyie to wach mar medo osuru ni gidwoke piny. They should stop doing the same thing they've been doing over and over again. That when you want to increase taxes, you'll look at for the sin tax, and that's the easiest to get. We are asking him to look at other areas, and the areas that are now really meeting billions is an area, so we might want to mention one as in the betting industry. As opposed to the farmers, or as opposed to manufacturing, the betting industry, what do you need in order to start a company like that? It's probably just a software. Komiti ma puodho jotich e kaunti ma Migori ne ogoyo kogno ji adek kuom ji ang'wen ma gavana Okoth Obado ne ogwelo e lemo mar jotend migepe ang'wen e kaunti ma Migori jumbe ariyo mokalo. Rose Aluoch Aroko wale migawo mar lo kaachiel kod chano boma. Dr. Fred Kayanga ema owale migawo mar pur, pith to mar jamni kod rech. Peter Okumu Chanjana ne owale migawo mar jotich kaunti. Negi komiti ma otelne kod spika mar od bura ma Migori George Duro odiochieng' ma kawuono. Kata kamano Duro wacho ni Bernard Wambura ma ogwel kod gavana Obado e migawo mar pi kod teko ne okochopo e nyim komitino, ka bende okang' margi mar temo chopo ire kokalo e yor ong'we yamo ne ogore Luanda. Kata ng'eny moingo nus mar jogo. So mineno ma kawuono wawuoyeni ne wantie gi jotend migepe 10 e Migori County. E thuolo ma kawuono mawuoyene gin ji 5. Nyiso ni jogi gin mana nus, to ok gibedo mang'eny moingo nus. Nyiso ni weche mag chenro mag sirkal ok nyal dhi mbele nikech gilak gimoro miluongo ni quorum. Kaka wan e assembly tijo maduong' en mana ng'iyo ni to be jomokelgi be gimit chapter 6 kaka dwarre, be gimit chike moket kanyo mamiyo ka wapuodhogi to wapuodho joma oluwo chik e yo ma dwaro tijni obet kendo joma onge kes moro amora. Gibiro wahojigi kendo wan gi report mabiro tere e ot mondo koro ot ochiw pache kaluwore gi kaka gineno. Kuong adwa transfer ne gi the vision ma an godo, kaita build a strong team, I empower this team, then adwaro results. Kasedwaro results, ka wasenuang'o results, then wabiro prioritize. Wachako gi mane to watiko gi mane mondo water our county to the next level. Ramogi pek mar thiedho midhiero mar kansa en gino masani hinyo oganda mathoth kendo miyo midekreno medo nyoro oganda. Juma miyowa ler ewi chal mar kedo gi tuono mar kansa e kaunti ma Migori gi pek manitie. Mar kansa pok ochako thieth mar kansa, ka bende moko bende koro osechako, koro yudo pek mar dhi nyime nikech nok moro omenda madwarore. Familia mathoth bende osuso mwandugi mopogore opogore mondo giyud pesa mabende dwarore e thieth mar kansa. CT scan kende achiel en gimoro 8,000-9,000. Kwachako wamedo kata mana gi test machalo kata biopsy maseche moko ikawo 5,000, ok en gima yot kabisa. Kasto koka kwang'iyo yedhe miketo gi e basics machalo kaka chemotherapy,
en gimoro like 9,000 per week. Kokwachako ang'iyo kichaki dhie radiotherapy ma itimo Nairobi, timo Eldoret, wayudo ka ng'ato nyalo timo kata sessions per day. Session achiel can be around 6-7,000. Mary Atieno en achiel kuom jogo mosud kod tuo mar kansa mabende osudo pek e yudo omenda no mar thieth bende nyaka sani koro dwarore. Gima chanda en pesa. Seche madwa manyo pesa e bang' wige adek ni mondo mi yud pesa kaka sani piny bedo chung' marach. Ma mondo mi yud pesa no nyalo tami. Ok inyalo yudo pesa duto te mondo mi bigo. Atieno ne yudi kod tuo mar kansa mabende mako thuno e higa mokalo. Ne obiro osiptalno mar Sori Lakeside, sabkono manyatike, mondo ne odhi nyime kod thieth mar tuo mar kansa. Thieth mokwongo achako neno pogruok. Kana achaka duoge mar ariyo, kora neno pogruok malach. Mar ariyo ni kora neno pogruok malach nikech thunda manolokore bugo mang'ongo cha, sani koro odok kendo koro miyore odong' matin. Mang'eni sani mar adek mitimo nani, tang'eni kaduogo, taduogo ka koro en gimotuo. Kata bende do lokruok nyaka ne ochak thieth machal kod mae, gima bende nyaka sani koro miye kibaji en yudo omenda madwarore mar thieth. Nikech kaka yedhe gin yath ming'iewo, to chuno ni yath nyaka ng'aur mana pesa na kodhi omna yath. Kata mana sani antiere gi kes mantiere jatuo mancho nego bedni biro tarik 11, pok obiro nikech okoso pesa. Sama ok obiro ni nyiso ni thieth ok nyal dhi kare nikech wabiro chako manyien kendo. Wachako gi kuma ne waacha. Ok wanyal dhi mbele, wachako fresh. Nikech ibedo ka olawo mang'eny makoro kata kwa dhi mbele ni wamedo kwano macha ok dhi konye. Jalo nyergo mag thieth mar tuo mar kansa Laktar Pius wach ni koro ber ka koro piny wacho biro kod okang' makare mar jolo jogo eko mabende nyaka sani nitie kod tuo mar kansa. It has helped those who used to travel long distances, maybe going to Nairobi and Mombasa. So the patients within, at least it has reduced on the distance through the travel. Lipot mowuok e migawo mar thieth e kaunti ni ma Migori yango ni kwan jogo ma osebedo ka gamo tuo mar kansa koro osebedo ka dhi malo e kaunti ni kabende tuo mar kansa mamako ofuku mar nyuol kaachiel kod man mamako thuno ema nyaka sani ni malo e kaunti ni. Kwang'iyo kata data wa kaka osebedo bar the year 2021 ne wan gi ji madhi 200 to data ni osebedo ka medore okinyi gotieno. Jolonygo mag thieth wacho ni okang' mokwongo mar kedo kod tuo mar kansa en ka ing'eyo chalni. Kata kamano e kaunti ni ma Migori kwano oganda mathoth koro pok ng'e chalgi ka otende kod tuo ni. Lipot yango ni mana atamalo 29 kende ema oseng'e chalgi ka otende kod tuo mar kansa e kaunti ni ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koro mokikoro wadonjo e weche mag tuke. Klab mar Hertha Berlin odong' e lig maduong' mar adhula mar piny Jerman bang' loyo klab mar Hamburg SV gonde 2-0 e tielo mar ariyo e opira mikawo godo timbe madong' e ligno. Hamburg noyudo loch e tielo mokwongo gol 1-0. Kapten mar Hertha Berlin Dederick Boyata noketo klab no nyime gol 1 e dakika mar 4 mane oterogi